mana kaka ne gitimo mana kaka ne gitimo ndiki ngene jogi maricho erokamana sano kama wangwa kanye kora mukajua ngwadonge daka ngwen kende mogik tik jo padongo sarka gima ni onge gimo sekethore jo piny nigi juma chiel mar tero memorandum gi petitions e National Assembly e committee ma ochun weche mag omwom mar ng'iyo gini matut nikech chik wacho ni ji nyaka som pachgi. Yes. Geno moro nitie koso geno onge ka watie ko kiwacho wachimo geno nitie gimomia ada konyo kango e parliament nitie bill mane okel gi the former MP mar ilongo ni Sako Bunyasi ilongo ni debt management bill. Yes. Ne gitamore kale masani koro kaka gidwa ni gi manage debt which parliament which mag gowi 12 parliament koro sani gidhi reintroduce that bill gingie maber mondo gingie kaka giket institution manyalo ng'iyo weche mag number 2 e wach fuel ingeni fuel no wacha ni wada timo biashara government to government mana mino sani fuel mana wakelo no wedhi nyewe in shillings wakoda nyewe go fuel dollars kodi ngeni sani samogolo subsidy nyako bed gi alternative imoda timo 16% international monetary fund mano level magi yiego ma onge gimadhi medo kata ushuru ne jopiny koro weche mag ushuru gin go opportunity kako position mondo gikony jopiny gimbe gikela patch gi ere alternative magidwa kele pale geno onge nikech wacho nitie public participation juma chiel